King'eyo ratirogi ni inya kawo mwandu kendo inya bet go kendo inya ndiko nyingi to dakni be nyaka ilosi. Ang'e ni seche moko ji wacho ni ah nyang'ane gi aheri koro bi wadagi to rumo. To koro kaka Kelin waneno ni nyaka ibed piny mi ikaw gimoro ni marriage certificate. Ok ochuno ni nyaka obed mar kanisa. Inya dhi ka Attorney General ti register. Tutiek atieka kamano. To kata mekwa mar cultural mek joluogi be mano oyieni tek ni idhi kawo oboke tinyiso nang'o ni okawi gi ng'ani. Koro ka en kamano to bet mayot. Mano e wach mana adwa lero kaka Kelin wawacho ni watem mondo walosi wakaw marriage Watiek certificates. wechegi mag kamwiste ma un udak adaka to ponono ikia kata kuma ng'ani yae. Onge oboke moro amora moriwi. Onge oboke. Koro ka ng'ani otho ti isandori koro ni e yawa ne an chiege ne an chiege. To oboke to onge. Oboke onge. Koro watemo sana kaka Kelin mondo wanyis ji, wanyis mine mondo owuogi wuon ot mondo gidhi gikaw obokego. To e wach pesa ni 500 mari marwa.